medo keto geno kuom jatend Kenya moyier William Ruto mar kabende obiro chopo kare manifesto mare. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka en achiel kuom joma ochwalo kwayo mar dwaro bedo spika mar od bura mamalo. Machiegni nyako Ramogi chakruok nyaka giko mag weche manyien ni nyalo tudori kodwa e namba 36000 namba ma ioronu e ote mari machuok, kata bende nyalo loso koda kokalo e Facebook mar Ramogi TV, YouTube kaachiel koda Twitter. Bende nyalo luwa e Twitter marwa kata Twitter mara wuon ma en @odirabati. Nyako Ramogi thuolo ni duto jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya moyier William Ruto koro chamo muma chieng' tich ariyo mar tarik 13 dweni ma oyangi koda put ma ochuogi e tayo chenro mar lokruok mar tend piny Kenya. Edwin Okoth leronwa ikruok ma osetim ne chenrono, jogo ma biro time kod gigo ma igeno tim e nyasi ma biro timore juma manyien. Bang' yudo puoth koa kuom jong'ad bura e doho mamalo mogik chieng' wuok tich, ng'wech koro chomo nyasi mar chamo muma, kama koro jatend piny moyier William Ruto biro kawo apis mar jatend piny Kenya ayanga. Aput matayo lokruok e apis mar jatend piny ma otelne kod jatend jotije mag piny owacho Joseph Kinyua ne owacho ni chenro osechak ket makare, kama nyasi no koro ichano bagi alap ma Kasarani e odiechieng' ma bende koro yang kaka chieng' yweyo. Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing-in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya. Kenya bende wacho ni jo Kenya duto rwake nyasi no. The eyes of Africa and indeed the rest of the world will be on Kenya on that day. In that regard, all Kenyans are invited to be part of this historic event. To all Kenyans, as the leadership of our government transitions into the 5th administration, we are called upon to join hands and continue with the sacred work of building our nation, Kenya, a nation worthy of the sacrifices of our forefathers during the struggle for independence, and building the very best nation that we can bequeath to our future generations. Jatend piny moyier William Ruto ne owalo mane en spika mar od bura Justin Muturi, jaod bura ma Uasin Gishu County Gladys Bosholei kod jagoro mar duond bura mar UDA Veronica Maina. Jokanyo mag duol mang'ado rieko e weche mag arita NSAC kaachiel kod Attorney General Paul Gihara, jatend jolweny Robert Kibochi, jatend obila Hilary Mutyambai, jatend migawo mar arita kaachiel kod jagoro mongirore migawono Karanja Kibichu bende ni aputno. E alap ma Kasarani, ikruok osechakore. Odiechieng' ma piny Kenya yango e jatelo mar 5 chakore yud loch higni 59 mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bang' chamo muma mar apisi chieng' tich ariyo mar juma manyien, William Ruto dhi dong' gi ting' mar nyiso jo Kenya nyalo mare mar tayo Kenya kendo chopo kare singo mage. Ruto ne kod ting' mar neno ni Kenya obedo kanyakla kendo maonge pogruok. Wach machielo ma sani jo Kenya ng'iyo en kaka odhi duoko piny nengo mag mwandu kod reso chumi mar piny Kenya. Ripota marwa Judith Omondi oloso report e wi ting' mar Ruto e kindeni makoro ikore ne chamo muma. Jatend piny Kenya ma oyier William Ruto ne ochiwo singo mar keto kare chenro moko mag bero Kenya e thuolo mar ndalo 100 mokwongo kodonjo e apisi. Magi oriwo fuong'o nengo mar ngima masani oridore, ka oting'o nengo mag mwandu ma jopiny tiyogo kaka mogo, mauta e kind mamoko. Bende ne osingo kedo kod weche dhier kotiyo kod chenro mane otiso kaka bottom up economic model, duoko piny gope maoko kaachiel kod ndiko rowere, bero sekta mar somo kod thieth. Bende magi dhi chopo kare.
watwako Daniel Juma ma en jalony e weche mag telo makare. Gima duong' ma Ruto nogo mogik maduong' kabisa en mar kawo jo Kenya te kaka joge. Kiko ng'ang'ani jo Kenya kwanza hapana. En kosebet ker sani kofia mar Kenya kwanza cha ogiwi. Ong'en en sani en ker mar Kenya mzima. Koro en sani wabro miye pala mar pogo mwandu. To ng'eni koro seche mopogo mwandu cha okopog mna mwandu madhi ka jomogo ne kura jomasawa gi jokalenjin hapana. Eyo moriere ma jogo te nyaka josiaya, jo Kisumo, jo Mombasa, jogo mane kogo ne kura nyaka pogu mwandu maber. Ngima ma jo Kenya odago, dhier, nengo mwandu, ahinya to mogo kod mauta. Magi gin moko kuom singo mane gimiyo jo Kenya. Bende magi dhi nyalore e thuolo mar ndalo 100. Nengo mar mogo ni malo. Nyocha giwacho ni nyocha ka Rigathi nyowacho ni nengo mar mogo girito mnani weche kotorum mondo nengo mar mogo odhi piny. Koro warito mondo wang'en to nengo mar mogo ni bo odhi piny karang'o. Nengo mar mafuta mar mtoka ni malo. Warito bende bo biro giboduoke piny karang'o. Hola kowuok e pinje maoko. Achiel kuom pek ma piny Kenya osebedogo. Bende William Ruto kaka ker moyier oikore mar duoko piny hola ma Kenya kao koa e pinje maoko. Go maoko sani is almost 13 trillion shillings. Koro ginyisan to go maoko ni giboti menade. Gibro uso njaga kaka wajaka no wacho mondo nuang pesa ma giuse go cha. Ang'o mpango mamwa menugo mar ng'iyo ni pesa gowi man go ochul mondo obed ni pesa kwa nuango pesa. Ok ni pesa sani gini 7 atamalo prabiro kwa nuango pesa kada siling achiel atamalo prabiro dhi chulo go ma Kenya kod mawoko. Weche mag somo koko ewi ka bende sirikand Ruto dhi diro oko lai manyien mar somo CBC. Poni odire oko. Yo mane ma idhi lu? Ma pod en ting' kod pek ma jatelo moyier William Ruto dhi bedo godo. CBC ni en kako sebed ker. Ong'e ni jogo manyocha ni CBC jogo bende mna jo Kenya. Koro ne onyalo tiyo kod ginadi mondo CBC ni olose mondo klase moko manyo mago hager. Oger klase mang'eny jopuonje manyocha kia kaka nyalo loso weche mag CBC mondo ging'e kaka ginyalo tiyo gi wachni. Jo Kenya karibu 7 nyoko ne kura. Koro kotiyo maber to nyalo convince jo Kenya ni an nina wacho na botiyo nu tich mara ema bro loso na nyinga. Wenge jo Kenya duto sani rango kaka ma oyier kaka jatend piny Kenya William Ruto biro tieko midhiero gi duto chakre tich ariyo bang' ka osechamo muma kaka jatend piny Kenya mabiro tayo pinyni kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza ne opedho manifesto mare ne jo Kenya motelo ne yiero maduong'. Agenda maduong' en mar chiero chumi mar piny Kenya, inyato mar jogo mayuto gene piny kod bero sekta mopogore opogore koriwo sekta mar ohala. To bende magi gin gik madhi chopo kare. Simfros Okinda ni oloso kod jolony e weche mag telo. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 jatend piny Kenya moyier William Ruto chako tich ayanga ka jatend piny Kenya mar 5 tok chamo muma mar apisi. Siasa koro rumo kendo tich matayo piny ochakore. Kweth mar Kenya Kwanza ne oketo singo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi. Kuom higni oganda jo Kenya geno mar neno ka bende Ruto dhi kete tim singo mane omiyogi e kinde kampen. Ruto ne opedho manifesto mamulo sekta mopogore opogore. E migawo mar pur ne osingo ma ok tin ne bilion 250 kuom thuolo mar higni 5 kochakore higa mar 2023. Ne jo ohala madiere kod matindo Ruto nosinga gulu mar omenda maromo bilion 50 higa ka higa ne chiwo hola ne jo ohala e kinde dongruok mamoko. Sirikand Ruto bende nosingo ute manengo gini pinye maromo 250 higa ka higa kaka yo mar neno ni oganda duto oyudo kar jot. Ruto bende nosingo loko chenro masani mar somo mar CBC kendo yudo yore mamoko makare mag somo. Ne joma mine Ruto nosingo chiwa 50% mar 10 migepe ne gin. To bende gigi duto biro nyalore. Onge migawo moro onge singo moro maketo mokwongo mo kisomo document mamango kaka manifesto manoloso maonge yo midhi lose godo. Waketo migepe moro ka moro gi kaka obra loso gi ndalo moya kawo kendo wachako kedo gimoro miluongo ni makaka jopiny nyalo ng'iyo
mondo obed accountable ne sirikal. Owino lero kaka gichano pango tich ma bende owacho ni osemana chakore. Nitie mang'eny chalo ni telo mar piny norikni matis kuom implementing mar chako chenro mar CBC. Koro chando jopuonje gi jopuonjre kata gi jonyuol ma kaka wan ma nyithindo wasomo iyudo ka wan gi pek mar kwanyo gini mayot. Mana kaka singo mamoko nitiere paro mopogore ni magi nyalo bedo mana siasa. The biggest problem is that the President-elect William Ruto has given so much hopes on the hustlers. He has given so much hopes on millions of Kenyans. But if you look at the economy right now, the economy may not be able to sustain that hope. E twak mare bang' do podho yiero mare, Ruto ne otemo lieko ni ok nyal bedo mayot keto kare chenro moko aruya e thuolo mar ndalo 100 ma jo Kenya ne geno chako nene ber mar tende. Jokanyo mag Kenya Kwanza wacho ni singo gi duto biro chopo kare. Jolony neno pek ka gitudo wechegi koda weche mag siasa. Japiny to rito resruok kuom nengo ngima masani oidho. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Jodolo e gwenge mag Nyanza opwoyo oganda mawuok e kaunti za ng'wen mag Kaluo kuom nyayo kwe kod achiel mar oganda bang' doho maduong' mogik nyopuodho ni Ruto ne oyier e yo maratiro. Magi timore ka riwruok mar jodolo e piny Kenya Interreligious Council okwayo jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo mi oriw wi oganda jo Kenya ka ochopo singo mag dongruok manochiwo e kinde mag kampen. Mana bang' doho maduong' mogik e pachoka podho yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier, oganda Luo oyudo puoch makende kuom nyayo kwe tok duoko makamano. Jodolo e gwenge mag Nyanza okoni kwe ma oganda Luo osenyiso en lony makende ka gimedo jiwo jopiny mondo med nyayo kwe kod achiel mar oganda ka gidhi nyime gi chenro mag tijegi. Gikoni kwe mane one e boma ma Kisumu bende onyiso piny Amerika kod piny Kenya mangima ne jodak e bomano ok gin jogo mohero muocho tulo kaka iparono. Kanyo landi William Samoei Ruto kaka president mar Kenya ne uchungo ubedo gi kwe maduong' maonge kama ne chandruok moro kata koko mang'wen lich e Migori, Homa Bay, Kisumu gi Siaya. Nyocha ji paro ni Kisumu ka koko dhi wuok kendo ja Amerika nochiwo alert ne jogi ni mondo kik ibi Kisumu ka koko bro wuokie. To agon jo Kisumu erokamano ni gikuodo wi josikwa manyocha paro ni wabro wang'o gik moko. Jodolo go kone jatend piny Kenya ma oyier William Ruto mondo koro riw jo Kenya te kendo bi one ni chenro mag dongruok e gwenge mag Nyanza bendo dhi makare mana kaka e gwenge mamoko. Development manje ne Raila chako kachiel kod owadgi Uhuru Muigai Kenyatta e Nyanza ka ochopi to gimoko manje gi paro mondo bio tim odhi nyime. Wachak wuoth manyien kaka wan jo Kristo wawacho ni koro wachak wuoth manyien ka tich brodhe kon gi koni. Ka riwruoge mag jodolo mawuok e dinde mopogore pachoka bende okwayo kwe piny Kenya ka gikone jatend piny ma oyier mondo bi oti makare ka oriwo wi oganda jo Kenya te. Having elected those who will be our leaders for the next 5 years, let us now focus on energies, on holding them to account so that they deliver justice and faithful implementation of the Constitution and the laws of Kenya, as well as policies and strategies and plans. You be the saber of national unity. We urge you to be a leader of all Kenyans, regardless of their political, ethnic, or religious leanings. Ka jodolo e kaunti ma Homa Bay bende medo jiwo oganda Luo mondo dhi mana nyime gi tijegi mapile tok kane doho osegolo ng'eto mare. Wan kaka jodolo jotendwa ne nigi yie kod migepe mag chik mar Kenya oketo. Mane momiyo moko kuom jotendwa kane ok owinjo kaka nowach bernegi nyocha gidhi mondo mi gidonji e doho mamalo mogik. Kenya is ours. Kenya belongs to us. We need to keep it. We are not going to destroy anything because of the verdict from the court. Please remain
peaceful. Bang' ka doho maduong' mogik e pacho kaendi ne osegolo ng'eto mare, jodolo mawuok e dinde mopogore e piny Kenya koro medo kwayo kwe kaachiel kod achiel mar oganda. Kwayo margi maduong' ne jatend piny Kenya moyier en mondo oriw oganda jo Kenya kanyakla ma pogruok ok obedo gi kindene. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' doho mamalo golo ng'eto ma puodho yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, moko kuom oganda jo Kenya masiro kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya osenyiso horuok kod muolo kata obedo ni ne ogie gi ng'eto ma kamano. Dwaro mar oganda mawuok Kaluo Nyanza chalo nade? Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi kaka jopiny loso ewi telo manyien ma koro donjo e pacho ka. Sani koro geno duto ket mana mar dhi nyime gi ngima kaka pile bang' yiero. Moko kuom jopiny ma Kaluo kata kamano ni kod geno ni telo manyien ok dhi keto gi tenge. Kane gitwak kod Ramogi TV, oganda mawuok Kisumu County jokwayo William Ruto mondo kik bi jwang' gwenge mane ok osire lwedo. Ka bende giwacho ni otimie kata limbe e gwenge ma Kaluo mar temo kelo oganda jo Kenya kanyakla kaka joka ng'ato. Wakwayo jatelo ma Nyasaye osemiyowa kendo mokelo mondo watigo noti kodwa maber. Tuendelee vizuri, atuletee maendeleo na tuletee wiruba tuuzie mboga sababu kabro hatuwezi kuweka mboga. Wajo matagre waonge tich, waonge kibarua manyalo konyowa maber komiyo watu wanagone erokamano. Komachielo e kaunti ma Homa Bay kaachiel gi Migori, thor wach en mana jiwo dongruok e gwenge ma Kaluo. President no oseyier kendo weche yiero koro rumo, koro dongruok ema dwaro. Geno ma wan go maduong' en ni President Ruto koro nyalo kelo nwa dongruok kaka jo Homa Bay. Tinenwa un gi Gladys Wanga, inenwa kuma untiere, school fee, mine ma chuogi nosetho, ikonyie. Wayie tiyo kode kaka wan jo youth, kendo wakwayo ni mondo konyruok obinwa maber kama ng'eny, to moloyo ni kwe manyo waketo ne berna kabisa kaka wan jo yudhe gi mine mamoko gi joma wuone duto, kendo kwe ne wamed nyayo kaka wajo Kenya. President mano yiero wasekawo ni en kamano, gigo osebedo maber, kendo president oti kodwa kaka kanyakla mag jo Kenya, mwami wayie ni wati kode. To kiko wewa nikech ne wan oko ni okwagochone. Johera mag jatend piny moyier William Ruto mawuok e counties ma Kaluo bende lero ni oganda kik bed kod luoro ni Ruto dhi chopo singo duto mag dongruok e gwengego maonge akwede. William Ruto and jatend jo Kenya te obedo supported the Azal Nation. The Azal Nation cuts across all regions gi tribes te. Omiyo joluo owe luor promises te mane owacho ko campaign ni obro timo mochumo Luo Nyanza kaka blue economy madhi kokarech Lake Victoria mago te tobro timo. Amora ahinya nikech ang'eni the president dhi biro Kisumo ka machiegni kabisa kaka nomiyo wach mare ni bang' yiero to biro Kisumo ka mondo rom gi jo bodaboda, mondo rom gi jo Bogoteni, dhano duto te mondo ting' malo. Okil Kamaloka James Mwamu ma en jalony e weche mag siasa to lero ni kaka jatelo Ruto koro tine jo Kenya te kendo kaber to tiek dongruoge mane ochaki Kaluo kod jatend piny Uhuru Kenyatta bang' mosruok mane obedo e kinde kod Raila Odinga. Kata kane wagocho ne majority no gocho ne Honorable Prime Minister Raila Odinga kamano, to mano right wa mar gocho ne ng'ata mwadwaro. Momiyo mano ok onego bende tamo ni development project okonego beni tamore biro thurwa ka. Emomiyo wakwayo ker ni mondo koro bed kaka president maji duto. Nitie projects manyoche President Uhuru ochako machalo kaka port ka nyocho Uhuru chako, nyocho dwa gero economic zone. En gima koro yangore ni ngima nyaka dhi nyime. Wenge jo Kenya sani rango jatend piny manoyier William Ruto ka gigeno ni obiro chopo dongruoge mane osingo ka owuok e chuogo yore mag tije, bero weche mag ohala, pur kod thieth e kind dongruoge mamoko pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Commissioners ang'wen mag duol mar yiero IBC manyocha obalo gi jakom margi Wafula Chebukati koro gikone to gobar gi piny kendo rwako ng'eto manyo yango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Commissioners go yango ni gisedo kiti cha yanga kendo girwako ote manyo chiw kod jakom margi odichieng' manyoro. Jakom mar IBC Wafula Chebukati owacho ni onge kod sigu mora mora kod commissioners ang'wen mane obalo gi lendo mar duoko mar ombuchi jatend piny Kenya. E twak ne bang' joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ng'ado bura ewi duoko mar ombuch jatend piny Kenya,
Chebukati okoni commissioners ang'wen go moting'o jalupne Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit pod gin commissioners mag duol mar yiero IEBC ma kik gibed gi luoro moro amora. As a commission, we follow the law, and it's up to them and their conscience what they want to do going forward. But as a commission, we follow the law, and we have not chased away anyone. Odiochieng' ma kawuono commissioners ang'wen go ne ogolo wach ka gichiwo twak ka giwacho niya, alieko. Bang' doho ng'ado wach ewi ng'ur mar duoko mar ombui jatend piny, kotenore kod commissioners, wamiyo joyal buche puoch gi pak, kendo wasingo mar rwako kaka nyogi ng'ado bura. Commissioners ang'wen go mabende orwako wach manyo jakom margi Wafula Chebukati owacho bang' ng'eto mar doho, nenore kama oyie dok riwore kod jowetegi mamoko adek mane gipogore godo e paro e kinde yiero ka girito andika manimba manyiso kaka doho ng'ado bura mabende ibiro ti godo kaka nyiso yo mawinjo bed ni tayo godo chenro mar duol mar yiero e pacho ka IEBC maonge chochni. Commissioners ang'wen go ne odhi nyime ka giwacho niya, alieko. Dwaher mar wacho ni wayie kod weche mag jakom mar duol mar IEBC manyochwal ne ute fwambo weche. Wamedo singo ni wabiro chung' motegno mar neno ni duol mar yiero otiyo makare. Doho mamalo mogik ka ng'ado bura nyosiemo commissioners mag duol mar IEBC kuom nyiso pogruok e lela ewi weche mane ginyalo loso kigin. All this in our view points to a serious malaise in the governance of an institution entrusted with one of the monumental tasks of midwifing our democracy. An institution that obviously needs far-reaching reforms, of which we shall say more in our detailed reasons. Yie mar commissioners mag IEBC tiyo kanyakla koro keto gi kare ne ikruok ne yiero moro amora manyalo biro tucho e kinde mabiro. Gin mago kod mamoko mathoth ahinya mabende ne waloso ni mapod wan godo ma wadani mondo mi wakelni bang' wuok e yweyo makoro wachimo dhieni. Mae ni yweyo nyakwara Ramogi yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag OIMORE e yiero 2022 nyaka gi sani. Aneno ka joma ndiko ang'isi ni ndik na nambari 3600 kata bende nyalo luwo e Facebook mar Ramogi TV, YouTube kachiel kod Twitter. Bende nyalo luwo achiel kachiel e Twitter handle mara ma en @odirabati. Gie sani Naftali Oko antiere Transmara wacho ni siasa to oserumo, koro wan kaka ojende kata rowere gi mwadwaro en tich. Mano gima ondiko kanya kwa Ramogi. Samuel Oyugi mar Oyugi OIMORE bati weche manyien chopono makare boma ma Oyugi. Erokamano kuom kete Ramogi TV odhiambo ma kawuono ni Stalnon Maende areka kanitiere Luanda Kotieno wacho ni en to mor gi Ramogi TV kod kaka wang'inyo weche manyien mawinjore yo mayot. Nyakwara Ramogi wayudi yweyo imedo ndiko na namba manyisi no mar ote machuok mondo wayud pachi kotenore gi weche manyien ma medo kelo ni kik idhi mabor. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Bein kod penjo mora mora,
Ramogi. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyakoro Ramogi wadhi nyime. Kombe spika mag od bura mamalo kod mano mar seneto oseywayo jochung' mopogore opogore. Karan Makojolo mar od bura mamalo Sera Kioko wacho ni jotelo ma chunygi gombo bedo spika osechwalo ote. Kaka Jael Lieta lero, Kalonzo Musyoka mar od bura mar Wiper en achiel kuom jogo mageto kom mar spika e od bura mamalo. Bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta landayanga ni bura mokwongo mar od bura mamalo kod mano mar Senate ma pacho ka biro timore tarik 8 dwe mar 9 higani. Ma bende biro miyo thuolo jotelogo mar chako tich ayanga. Ng'wela rokom spika mag ute burago koro sechakore. Kulingana na katiba, ukiwa spika wa National Assembly, you are the third in command. After the president, you come to the deputy president. From the deputy president, you go to the speaker. Kaluwore gi chike ma pacho ka, jalar kom spika nyaka bedni ochopo dwaro mar chik mar laro kom od bura ma pacho ka. Kata kamano, ok oyiene jo od bura laro komno. Jogo madwaro komno nigi nyaka tich 3 makiny mar chwalo oboke gi mag kwayo. Kom spika mar od bura mamalo oseywayo jochung' 19 ka lemo mar jalup spika oywayo jochung' 9. Jomochungo oting'o jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod jatend duond bura mar Ford Kenya Moses Wetangula mar Kenya Kwanza. Jalup spika machon Farah Malim manobedo jalup spika e od burano are higa 2003 nyaka 2013 bende olap dhoge ndong' ne komno. Kama moko gin Noah Winja, Jared Oluoch Oundo, Isaac Aluoch Polo kod Robert Gishimu Gishinji. E kom mar spika ma Senate, jaod bura machon ma Emuhaya Kenneth Marende biro laro komno e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gavana machon ma Kilifi Amason Kingi bende dwaro komo nogono e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. En ng'wech ma bende dhi bedo gi pek mokalo bang' duond bura ma UDM wuok e riwruok mar Azimio kendo riwore kod Kenya Kwanza bang' lendo mar loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. PM mar laro komno mar spika koro dhi timore kirango kwan jo od bura. Nyaka sani, Azimio la Umoja nigi kwan jo od bura mathoth ma kwan gi romo 168 mochapi oboke mar piny owacho. Kenya Kwanza ni kod 158 ka nyaka sani poko chape oboke mar piny owacho jo od bura 12 mogwel. E od bura mar Senate, Kenya Kwanza ni kod senators 24 ka Azimio ntiere kod senators 22. Jael Lieta, Ramogi TV. Jatend migao mar somo Ngire George Magoha wacho ni obiro dhi e yweyo ka piny owacho mar Uhuru Kenyatta orumo ayanga. Kata kamano, owacho ni en thuolo mar medo dhi nyime kod tije poni jatend piny manyien ma oyier William Ruto onene kaka jatich makare chwalo chenro mag migao mar somo. Magoha oloso e sikund sekondar mar nyiri ma Karensi mayudore kar chung' od bura ma Lang'ata kama bende ne ong'iew e chenro mar ikruok ne klese mag CBC. Kindeni counties maromo 24 osetieko chenro mar gero klese mag CBC. Magoha jiwo jatend migao mar somo ma oyier toke mondo mi obi omed chwalo chenro mar somo manyasani mong'ere kaka CBC. I am not looking for a job.
That's one. You can take that to the bank. So nobody should mistake me that I'm completing this work in order to be seen that I want another job. But if in his wisdom the president-elect thought that I could even be half worthy to be considered, we would have a conversation with him. We would have a conversation with him because I've now connected with the children, the poor children. And if we are thinking in the same direction and he gives me the support that I require, which would mean that I do things the way he wants and not any other person, then you may be, if it is God's will, I will say yes. CBC is not a money guzzler. That's one. It is not a money guzzler. You just must make sure that you get value for money. And it is not going to be easy for government officers to get value for money because they have a culture of doing things in a particular manner. Kanisa mar jokopere notimo nyasi maringo higni 19 nyaka ne jadolo Morris Cardinal Otunga wit ngimane. Nyasi ma kawuono ne otelie kod Archbishop mar Catholic bade ma Nairobi Philip Anyolo manopuoyo mosenindo Morris Cardinal Otunga kaka jal manochiwore ne tich Nyasaye kendo mane nigi chuny maler mane orwako oganda duto. Otunga ne otiyo kaka Archbishop ma Nairobi e higa mar 1971 nyaka 1997 kendo ne en ja Kenya manokwongo bedo Archbishop kod Cardinal e kanisa mar Roman Catholic. Nyasi manotim kar Resurrection Garden boma ma Nairobi. Archbishop Anyolo bende ne okwayo jokristo mondo mi orwak chuny mar joachiel kod kwe mar oganda jo Kenya. This is then indeed an hour of faith, an opportunity to renew our faith at the tomb of the servant of God, Morris Cardinal Otunga, who professed that Jesus is the Christ, the Son of God, the living God. We remember him for many things. But at this special time, I know we have remembered him in a way that brings stability in our country. Piny owacho mar kaunti ma Migori kotenore kod kambi makeyo pie kaunti no maong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco chanote mapedha ne jogo mapoko chulo gope mag pie kaunti ma Migori maromo $37,000,000. Apisa maduong' ma ochung' ne weche mag pie kaunti ma Migori Fidel Majiwa owacho ni gidhi mbele kod chenro maneno ni jopiny oyudo pi e jumani. Ne omedore ni giketo chenro makare mar konyo oganda chulo gope mag pi kaachiel kod luwo jogo mantiere kod gope mag pi e kaunti no. Ne owacho ni bende gin kod chenro maneno ni oganda mathoth e kaunti no ma ok chul gope mag pi ma bende osekelo pek ne kambi makeyo pi Migori ahinya ni oganda oyudo thuolo makare mar yudo pi maler kaachiel kod chulo jotich bende mag migawono. Chenro mar keyo pi geto neno ni familia maromo 4,000 oyudnegi pi mar fireji. About a lasting solution to the water challenge, and what is there is that if you look at the terrain in Migori, it's kind of hilly because from Oyani we have to do double pumping, unlike areas like Nyeri whereby they use the gradient to be able to supply water. So that means our bills get to be very, very high because of the double pumping, because of the hilly terrain that the pipes have to navigate. Now we have the World Bank, that's African Development Bank project, that's the last mile project, which is able, after the completion, to give us about around 3,000 connections in Migori town and 1,000 in Isbania town. Now in Migori town, already the project at 54%. They have done 92 kilometers. They have already done 2 tanks, that is one at Magina and Magina Secondary School, and another one at Ugari Secondary School. The one at Kakrao, already the site has been acquired, and also it has been paid for, and we have started work there. Already slabbing has been done, which is around 15% complete.
Ramogi koro wadonje weche motenore go ohala. Kama ni tend wedhe ma pacho ka Kenya Ports Authority ong'iewo yie manyien midendo ni tugboat. Matije maduong' en konyo teno meli mago e dho wath manyien malamu. Yieno motis ni MV Pate mani kod bor mar mita 29 kod pek mar tan 85 ong'iewe nengo maromo siling bilion 1.4 kendo nyogo e dho wath ma Mombasa kowuok e piny mar Turuki kama nyocha ne olose. Jakom board mar KPA General Mosedi Yweyo ne tich Joseph Kebwana kaachiel kod tend wath ma Mombasa mane oromo ne yieno koni obiro konyo e bero chenro madhi nyime e wath malamu kama sani meli madongo gowe kakelo mwandu mowuok e pinje maoko. Ifanyeni kazi ambao kwamba wewe umependelea kufanya kazi kuweza kusaidia. Planning, and the board has already authorized the acquisition of additional equipment to make Lamu more efficient. In this regard, we are expecting an additional 3 mobile harbor cranes for Lamu, so that in the end we'll have 5 mobile harbor cranes. We are also progressing plans to purchase 3 ship-to-shore gantry cranes, 3 rubber-tired gantry cranes, and 4 terminal tractors for the port. The acquisition of the new tugboat is a part of KPA's development agenda, grounded on a detailed strategic plan roadmap that guides us to anticipate the emerging industry needs of the future based on marine trade trends and market needs. Out of this strategy was a need to develop a second commercial port in Lamu. The Port of Lamu has been operational since May last year, following the operationalization of the first berths. Berths 2 and 3 have subsequently been completed, making the port one of the most modern infrastructure projects in the continent. Ramogi odani waikaw yweyo machielo e weche manyien mag OIMORE yiero 2022 ma bende pod waluonie mathoth ahinya motenore koda gik madhi nyime bang' yiero ma tarik 9, lendo ma tarik 15 mar 8 kaachiel kod ng'eto mar bura manyodo ng'ado odiechieng' manyoro. Magi te ka wariwo kelonwa weche mamiyo ibedo kod ng'eyo kuom gik matimore e piny Kenya gie sani kod chenro ma bende idhi tim e ndalo mabiro kaluwore gi telo manyien madonjo e piny Kenya. Ramogi erokamano kuom medo kete Ramogi TV ni kwa kaw yweyo ni ka waduogo wan gi mamoko bende moting'o weche mag tuke omiyo kik idhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Be ingeo ni kongo kauda kikauchiel kende mondo chak loko buongo. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyakoromoge juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Nyakoromoge juang' wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre sa 2 mar okinyi nyaka sa 3 mar okinyi. Kitayo kod an Sharon Ong'ao. Machiegni Nyakoromoge juang' weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga